Amor ka winjo twak ma jowetena gini godo, but gima nyalo wacho otimore maber en gima waneno e public. Ing'eni sama waloso kae to waparo ni wan kende manenora. Intiere kaka ng'ato nyalo wuoyo to chwanyo ng'at ma winjo wakucho kabisa. E weche ma imiyo ng'ato mirima. Kora timo numos. Sirikal ka wuoyo kaka ne jatend piny ne wuoyo cha, macha iluongo ni manipulative politics. Weche jatend piny gin gik mwang'iyogo. To gi kaka no wache cha, onge gima chielo mano nyiso mopogore gi mano siemo cha. Koro problem marwa gima onego bed ni wa understand, kaka osebedo ni jatend piny mokwa, ni otimonwa gini to okotim, kata owuondowa. Wang'eyo gima onego bende ni wan bende watimo nade? Watimo. To okang' mar HELB ni, HELB kade ber ni system marwa tiyo maber, HELB onego bed ni en grant. Kaka chon previously 2006 and below I mean, pesa mane miyo joma ne donjo kuonde mag tiegruok kata mbalariany nen kaka grant. Ma bende ikuongo idhi e NYS ibedo trained korki duoge join campus. That 1 year period. To jogo no kodwoko. Makata en jatend piny no, en achiel kuom joma no yudo thuolo no. Mana ne ok gitimo nade? Ok gichulo. To HELB onego bed ni bedo grant. To kane nyamera maglo ne wacho ni sources mag HELB monego med. Source mar HELB en achiel osuru. Osuru ma jo piny chulo. Koro onge kaka imede. So HELB to ni mana sawa. To yo mitiyo godo kode e marach. An kuma ne ywaruok no onego bed ni bedo kinde joma somo gi sirikal. En ni kade ni joma somo winjo niya, ni sirikal sani koro loko ni HELB cha te idhi chulni godo accommodation e campus te maonge madonjo fuki, nikech wan be nyaka wayiere ni ok wadwago no sok wang'wa. Joma e kuonde ma chandruok mawinjo ni katiyo gi HELB ni marach kadhi we sikul be ema tiyo ga kode maber. Jomoko to yude kaka priority to donjo kode e weche moko ma koni na kocha. Koro HELB onego bed ni ka eno support education, to onego bed ni o support education maonge gima janyuol chako, nikech onge kidwa support education ang'o mi support e yore ariyo. Machiel ler ni ichulo university directly, to moro iketo e ofuko student, which is good. But iyudo kaka watiyo kode wan bende seche moko timo nade? Rach. Koro gima nyalo kwayo ina summary. Wayiere uru niya, weche ma jo siasa samoro nyalo ketowa kata gi insight wa ni sirikal rach, ni gine ma gineno no wato ok wane. Kadipo ni mae thuolo ma sirikal rache, kaka yor duono mar HELB ni, peacefully mae kuma ne mbalariany te mane e country ni chung mondo wang'i wachno. Mage gik maketo part of dialogue. Sani da koro student wuok dhi e ndara to ka nyocha weche mag gachagwa gini gi wuok ka ni one term to giolo to HELB duono to dak giolo. Ang'e ni nitiere jotende jopuonjre